machiegni kendo e kidieny koro mar lesson ma bende wadhi godo nyime chenro ni mar wuodh geno ma bende nosechakore ayanga. Kawuono wadang'eyo anena puonj ma wuok e Biblos ka wadang'eyo singruok manyien ema bende wadang'eyo ka joma mokadho nwang'iyo wach mamit ahinya mane wuoyo kuom ranyisi mar singruok kane wan gi jayalo Charles Odin. Kawuono wan gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachok SDA Kisumu bende wadang'eyo godo wach mar singruok manyien. Chenro ni pod dhi nyime kendo koro wadonjo e kidieny ni mar lesson ka pok wadhi nyime to wayaw kod alam. Wuonwa mane polo malo dwoko ni erokamano kendo okinyi masani sabato ne maler tarik 5 dwe mar 6 2021. Roho mari maler mwakwayo mondo telnwa weche duto te ma bende wadhi wacho kaachiel gi jatichni mondo ochopne nyithindi e yono makare nikech wasaye nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya odiochieng' mano ma kawuono. Jayalo Dickson Odiwuor joma kadho ng'eyo ranyisi mar singruok kendo koro agomb ni odiochieng' ma kawuono kata jumani gima waseng'iyo te ma bende wachope sabato ma odiochieng' ma kawuono wadang'iyo singruok manyien. Wach wich ma bende nomiwa kanyo wuok e buk mar Jeremiah 31 wesne 31 Jeremiah 31 ma bende wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho niya, ndalo biro mana timie singruok manyien gi dhood Israel kaachiel to kod dhood Juda. Nyalo ma e wach ma bende koro wadang'iyo odiochieng' ma kawuono kendo ka nwang'iyo gima jandiko nomiyowa odiochieng' mano sabato odhiambo kama odhiambo iwacho ni tipo moro mar cartoon higni mago mokadho ne nyiso jatelo moro ma ja ohala kano chung' e nyim jo otelo wetene noting'o fuko moro ma sabun e lwete ma otang'e ne chuo gi mon moko. Nomor kosiemane kaka ondike andika makwar kendo gi nukta madongo dongo ni manyien. Gima noting'o no nondik ni manyien. Mana kaka samoro nyalo ng'eyo gima teno kodiki ni new. Koro gima manyien. Koro gima ne dog fwenyo ni to kare joma dog fwenyo ni to kare gini nok nyien. Ng'eni thoro seche duto kwa ng'eyo to gimoro ni nyien to nyiso ni en gima nyien opogore gimoro mane iseng'eyo cha. Kare gini nok nyien. Ndiko mano ndiki ni manyien ema ni nyien. To gima ne iye to nok nyien. Jalo mai wach bende wadang'iyo singruok manyien ang'o ma bende wadwaro ng'eyo wachne. Erokamano ahinya japuonjese. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Kete mana kanyo ka mwedo fuono weche mabeyo mag Nyasaye e lesson mar 10. Singruok manyien japuonjo weche madonga ahinya sabato dhiambo kae kendo wanwang'o ni kara gima ne nyien e kanyo ne mana ndiko gima ne nyien kalatas ne mana ng'ono ne ndiko. Jandiko wacho ni jatelo mar ohala ochung' e nyim jotelo wetene. Mangiso ni jatelo ochung' e nyim jotelo mamoko. To jogi gin jok molony. To ging'iyo to kaka gima ging'iyo gideno bara klatas manyien to gima nitiere iye to nyien. Koro jandiko kelo wach mangima e iye ania. Nitiere gima iluongo ni singruok manyien. Kara singruok manyien ni chala gima idwa ng'iye mondo nen bendo nyien mukoro pogore kod singruok machon. Mane gima wadwa ng'iyo gimomiyo jandiko kelo story mar ja ohala ni en mondo okelnwa wach moro kokalo kuom singruok machon kaachiel kod singruok matimo nade singruok manyien. Omiyo jandiko wacho niya, e yo machielo ng'ato nyalo wacho ni singruok manyien chal kamano. Mise mar singruok ote makende ma omiyowa okenge madwarore chalre gi mago mane wayudo e singruok machon. Kara gima ne nitiere e kalatasa nen mana gima chon to ng'iyo mobasego kod yo motimnego madowido moro mondo chalre gi gima nyien to kata kamano ok opogre kod machon. Yiena janeno mar Lolo TV mondo wanonie wechegi. Gin weche mage ma wayudo ka e chal e kind singruok machon gi manyien. Chik nigi migawo mane e singruok. Nyasaye notimo singruok gi ng'a? Kitab Jo-Ibrania wuok kuom ang'o kowacho ni singruok maber ahinya. En tudruok mane mantie e kind singruok gi hekalu. Wadhi nono weche 6 go achiel kachiel kaka wamedo dhi nyime kete mana kanyo e wach Nyasaye. Mago weche bende koro wadhi ng'anena jumano gimano bende olosete wach mar singruok manyien kendo kaka jayalo bende osewacho kanyo ne nyiso ni ngero mabende kata story mabende no miwacha ni kare nyiso ni nyien mano ndiki oko cha gicha ne nitiere mana machon nyaka inyalo compare ming'eni ya
ma en mana machacha. To ipuonj ma bende wadhi ng'iyo jumani, wadhi ng'iyo anena bende wang'iyo jumani, wadhi ng'iyo anena nyaka ni to kinde pogruok nitie mar e kind singruok manyien to kod machon, mondo wang'e ni singruok manyien en mana. Jak tich wacho ni ne ndalo biro. Jalo magi mano ndike Jeremiah kacha 31:31 kendo owacho ni ne ndalo biro. Puonj mano bende koro rang'iyo ka gi wach ma bende miwa thon wach ni ne ndalo biro. Japuonj erokamano. Isome gi teko nikech isome gi pach jandiko. Jandiko wuono ne ndalo biro. Ngiso nitiere siemo moro ma jandiko kawo keti pach. Ang'o miyo kelo siemni? Gimo miyo kelo siemni chuna mondo adhi buk ma Jeremia 31 to chutho asombe Wesne 30 mondo wagol logo gimo miyo golo siemni. E Wesne 30 asukuru wabi pach jandiko wacho niya. To koro ng'amo chamo lemo manumu dhogo no rewre mana en owuon. Tiende ni ng'ato ka ng'ato notho mana nikech richo ne owuon. Akere bedi winjo asto koro ji winjo ka jandiko wacho ne ngiso ni ndalo biro ma ok ni wuone no chamo lemo to nyithindo maleke gi tim nade to kata nyithindo maleke gi tim nade e marewri. Ndalo biro ma ng'ato ka ng'ato ni tho kuom richo ne owuon. Ng'ato ka ng'ato ne nwang' msara mar richo ne owuon. Omiyo jandiko ni golo warning moro. Kara chal ma ka wadonje singruok manyien to koyoma yoma ahinya kaka jondiko osebedo ka paro kata ka piny osebedo ka paro. Ing'eyo wadak e ndalo ma ng'ato wacho ni wadak e ndalo Yesu. Wadak e ndalo ng'wono. Koro kwadak e ndalo ng'wono koro wawit chik koso. Koso chik to pod itiyo atiya. Yina mondo wanoni pach jandiko mondo wafwenyane niya. Dipo ka koro chik norumo nikech wadonjo e ng'wono koso wadonjo e singruok manyien. Apsomo wes. Ruoth Nyasaye wacho niya, ndalo biro mana time singruok manyien gi dhood Israel kod dhood Juda. Ok nochal gi singruok mane atimo gi kweregi mane atayo gi kagologi e piny Misri, nimar ne giketho singruok mane atimo kodgi no, kata obedo ni ne an ruodhgi. Singruok mane atimo gi dhood Israel bang' ndalogo ema anaket chikena e parogi kendo anandikogi e chunygi. Erokamano ahinya. Yie mar aring mapiyo. Singruok manyien en mana singruok manotim ne nyien ruok. En chopo kare mano mokwongo. Awa fwenyo wach moro japuonj kilero wach moro e sabato dhiambo. To wanwang'o singruok machon aswa chako wanwang'o singruok manyien ka jandiko wuoye ni wadhi lere kaka wadhi medo dhi nyime. Jandiko wuoyo kowacho niya, singruok manyien en mana singruok motim ne nyien ruok. Ngiso ni okobor kod singruok machon. Ngiso ni kara chike 10 ka pod gichung' nyaka ng'ono nyaka kawuono nyaka e singruok matimo nadi e singruok manyien. Point number 2 mwana kanyo. Point number 3 mondo mi atieki. Jandiko wuoyo kuom buk mar Mathayo 5:17 nyaka 28 mok wadhi somo. To wacho niya, koro nyiso ni ok rit chik koso kara chik nyaka riti. Jandiko wacho niya, ni Yesu kobiro to biro chopo chik. Penjo moro wuok niya, ni kindiko chik e dhod chunywa, dipod koro kurit chik koso? Chik nyaka rit nikech Yesu mabiro kod singruok manyieni owacho niya, abiro mana bodo achop ang'ono, achop chik. Winje gima Yesu wacho wach malit. Ni ka ng'ato ng'iyo chi ng'ato miyo gombe tini koro saterre kode. Ni kara Yesu kobiro tima nade? Guro chik. Yes. Makara gwawe uru wacho wach moro ni koro wadak dhod ng'wono, koro chiko kriti. Wach mogik, main point number 4. Jandiko wacho niya, ni to chik machalo kod mar sabato mane wanono juma mokadho pod nitie nyaka kawuono ma jotich Nyasaye kaachiel kod jokristo duto nyalo rito. Omiyo jandiko kagolo ni ne ndalo biro en warning mapek ma jandiko wuoye ma idwaro mondo wabed e misono. Erokamano ahinya japuonj. Wach ma bende wawuok kanyo maduong' ahinya ni ne ndalo biro. Bas oket ni alama moko kanyo. Nyiso ni nitie wach moro bathe kanyo. Nyiso ni ndalo biro ma in richo ni wuon ma bende in mibiro timo. In mabugon biro timi nade? In ma bende biro keti ang'owa e obadho. Ok ni mano ma bende koro notim kod kwere kata timo. Mano wach ma bende koro wuok kanyo maduong' ahinya. Kendo duoko penjogo ma bende nosepenji kanyo. Ngadho mano chal masengruok ng'ama iwuoye ka en chik ma
mane magwa winjo duto te ni to kare chik kata bedo ndike chunya to nyaka waritgi nikech chik no en gima bende biro bedo kosiko. Chik mar Nyasaye noting'o Yesu e yor singruok manyien. Chik mar Nyasaye oting'o Yesu e yor singruok manyien. Jandiko wacho wach moro en chik mar ng'a miwuoye ka en chik mane? En chik mar Nyasaye moting'o Yesu e yor singruok manyien. Erokamano ahinya. Ong'ere na tich ma itiyo e chuny jalo kae bende tich ma koro itiyo e chuny ka koro ang'o ma bende koro wach puonj mane wabende wapuonjore kae kuom wach mar koteno gi singruok manyien. Erokamano ahinya. Okay, wanwang'o wach mangima mwadonjo kore e tich ariyo kendo tich ma itiyo e chuny. To ng'ama tiyo en Nyasaye. Ng'ama chako tiyo kendo en Yesu. Ng'ama chako tiyo kende en Roho Maler. Tiyo mondo ang'o matimre mondo japiny ong'e Nyasaye. Tich ma itiyo e chuny en tich mitiyo mondo japiny ong'e ni nitie Nyasaye manochweye, nitie Nyasaye morite, nitie Nyasaye mamiye muya marang'ono mar ngima. Omiyo nitie joma kia Nyasaye kendo Nyasaye tiyo matek mondo joge ong'e kendo mondo timo nade mondo jogo ong'e ni en ng'ano en Nyasaye. Jandiko lesson wuoyo kuom Hosea 2:18 nyaka 20. Asto wuo kuom buk mar Jeremia 31 wesne 31 nyaka 34. Nitiere weche ariyo e iye kanyo to nitiere gik miluongo ni singruok. Jandiko wuo kuom singruok to singruok no wuoye kama: ni kinde mane pinyruodh Juda ma milambo ogik rumo kendo jo ogik dhi e twech e piny Babylon, Nyasaye nowacho wach mar singruok manyien. Kara singruok manyien okeli e thuolo ma piny mar Juda ogik kaachiel kod ang'ono kod rumo. E thuolo mikelo singruok manyien ni to wuo kuome e buk mar Jeremia 31 wesne 31 nyaka 34. To e thuolo ma wachno pok ogik to janabi Hosea polo wuoyogo e buk mar Hosea 2 wesne 18 nyaka 20. To Hosea ka wuoyo to wacho niya ni le manie thim gibiro bedo kod winjruok. Ni kara kawuono wanno ka le ok giwinjore, to Hosea noseneno wach moro ni le Nyasaye biro timo singruok mbugi bedo kod parachiel. Nyasaye biro timo singruok mi legi gibedo ginyal chamore kend giwegi. Ok kiwinjo ka kisungu wacho nitiere carnivorous. Asto nitiere herbivorous. Koro nitiere carnivorous gin animals machamre gin giwegi. Winjo wacho no. To jandiko wacho ni kara nitiere singruok. Koro jandiko wacho ni ka i compare Hosea 2 wesne 18 nyaka 20 ka achiel kod buk mar Jeremia 31 wesne 21 nyaka 24 tinwang'o wacho mar nitiere singruok manyien. Wiya tieki ka wacho ni kata bed ni ji nodok chien manade, kata bed ne gi ng'ato manade kendo luoro ne onge kindgi, to Ruoth Nyasaye ne pod wacho ni oikre mar donjo e singruok gi joge madwaro. Nyiso ni wanwang'o ni tich ma itiyo e chuny en Nyasaye dwaro nyithinde mondo nyithindo be mesane mondo tim kod gi winjruok. Omiyo kata nyithinde ong'anjo to luongo wan mondo wabi mondo tim kod winjruok kendo. Erokamano ahinya. Ruoth Nyasaye biro chiwo chuny mar ng'eyo ni an e Ruoth Nyasaye kisomo Jeremia. Bende biro golo chuny matek ka Lwanda kendo miyo gi chuny malong'o. Bende an ami gi chuny manyien gi chuny malong'o. Kisomo Ezekiel owacho ni an aket roho na wuon kuom tim ma Nyasaye timo ni mise mar singruok manyien. Wagamiyo waduogi wang'e ni to koro singruok machon gi manyien ma bende ne wang'iyo cha ni koro wada compare gi ni to ere gima bende wadhi yudo kanyo mane chenro ne mar wuodho geno piny mar lesson bang' thuolo machuok kende. Erokamano ahinya bang' gamo yweyo ma bende wayudo kanyo kaachiel kod wer mar Priesthood Ministers inohinga mara. Wachako waduogo e lesson kaponi kokiyawo TV mari wan gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachoke SD ma wan godo odiochieng' ma kawuono ka wang'iyo singruok manyien. Waseng'iyo weche mamit ahinya ma bende wacho ni golo siem ni ne ndalo biro wayudo puonj kanyo kod tich ma itiyo e chuny. Wadang'iyo singruok machon gi manyien. Yalo, koro kae ma koro wach bende nitiere nikech kan wang'iyo ni singruok manyien. Ng'ato nyapenjo to kara singruok machon ne en mane? To singruok manyien kwa compare gi koro machalo nare. Puonj mano bende koro wayudo ka jayalo machiegni. Erokamano ahinya ja neno Malule TV. Kendo wanwang'o puonjruok e tich adek. Wach moro mora e buk mar Isaya 56 wesne 6 nyaka 7. To nitiere wach mangima ma obedo kothon wach e tich adek ma wuoyo kuom singruok machon ka achiel kod manyien. Yiena mondo achaka nora nikech ye kawa winjire kod mayom.
awa wuoyo to wawacho ni singruok machon gi manyien chal ka gima en mana pata kachiel kod dhoot. Omiyo ng'ato kunyalo wacho ni loko machon kachiel kod loko manyien tinde aneno ka tinde loko machon kumora to tinde loko manyien ema mora. Bende ng'ato nyalo wacho ni to chakre buk mar chakruok nyaka e buk mar Malaki ni koro sane mano nosekadho koro wachaka e buk mar Mathayo nyaka e buk mar Fweny. Iwinjo e buk mar Fweny wuoyo mana kuom buk mar chakruok. Buk mar Mathayo wuoyo mana kuom buk mar Tim Jo-Lawi. Koro omiyo gimakore. Koro nitiere mana gimiluongo ni nyienruok moro ma Nyasaye nokawo moketo mondo iwinj gima nok inyal winjo maler. Tiwinjo kokalo kuom duol maro kaachiel kod kokalo kuom duol mar Yesu. Yiena mondo asom bugni. Isaya 56:6 wacho niya, kamano bende ka an Nyasaye awacho ni jopinje mamoko ma oyie kuoma kalama kendo ohero nyinga bende mobedo jotichna morito Sabato mondo gikethie kendo morito singruok ma atimo kodgi. Awacho nigi ni mondo giketh, awacho nigi ni an akelgi e goda maler mi gibed mamor e oda mar lemo kendo na yie gi gik ma gichiwo e kendo na mar misango. Wacho mangima winji ni kara ng'ato nyalo dhi e kendo mar misango kotero gir misango to gino ok mor Nyasaye nikech ang'o yore mar lemo oloso yore owuon oloso mare oloso Sabato ne to Nyasaye dwaro Sabato ne Nyasaye dwaro gir misango ne. Ok ne ka Isaya 1:13 moko wadhi somo wacho niya ni ndalou mag lemo ok adwar gir misango mukella bedo kadwar. Koro ang'o miyo wuoyo kaman en ni jalemo loso yore owuon ma Jorumi noywa ka Jorumi wacho niya ni gir mar achiel modwaro en mondo jo-Israel okwo oyienegi keto chunye kuom tiyo Nyasaye kaachiel kod lemo to ok gisekete e yor Nyasaye to giwuok e mise ma Nyasaye ma Jeremia 2:13 wacho niya ni joko moko joma richo ahinya gisebaro giweya kendo gisekunyo sokni mok nyal ting'o pi. Mano nitiere iye kanyo. Jandiko chako wacho wach machielo magombo mondo wawachi. Jeremia wacho ni singruok manyien itimo ni dhood Israel. Okay, dhood Israel emitimo singruok manyien. Winjie kiwinjo ja-Israel mano ng'at Nyasaye. Nikech Jakobo noiko Nyasaye. To Jakobo ko Nyasaye to nobedo jaloch. Ang'o miyo nobedo jaloch? En Nyasaye nokedo kode, asto Nyasaye nofwenyo niya ng'ato ma struggle mondo oyud gimoro onyalo kete mondo obed ng'ato makare. Mano miyo Jakobo nobedo Israel. Koro Jakobo kobedo Israel to wabedo wan nyithi Jakobo. Koro jandiko wacho niya Jeremia wacho ni singruok manyien itimo ni dhood Israel. Bende mano nyiso ni en mana koth Ibrahim ma wang'eyo. Jahudi gi nyuol ema yudo singo mag singruogni. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek mondo atieki. Onge pogruok e singruogni. En mana Nyasaye achiel kende. Kar Nyasaye mane nitiere singruok machon e Nyasaye mane nitiere singruok manyien. Omiyo onge kaka wanyalo wacho singruogne gipogore. Erokamano. Wach machielo. Biblos wacho ni e muma manyien Jahudi kane yango kaka noyierogi kuom ng'uono norwako Yesu Kristo gi injili mare. Mangiso niya Nyasaye notimo singruok. Nyasaye nokelo singruok kuom ng'uono. Ok nikech kuom tich moro matimo nadi mwatiyo. Ago Nyasaye erokamano kuom kelo singruok manyien mondo nyithi Nyasaye obed jo-Yahudi kaachiel kod ng'ama ok jo-Yahudi. Obed ng'ato man oko kaachiel kod ng'ama nitiere iye. Obed Muslim, obed ja-Catholic, obed ja-SD, obed ja-Anglikana. Iluongogi e singruok achiel mar Nyasaye mondo gibed e tipo mar Jehova nikech Yesu notho ne piny ngima keloso singruok. Erokamano. Singruok notim nikech ng'uono to ok gimoro amora. Ok nikech gimoro amora. Bende puonj mabende wayudo last time ni kare jo-Israel ni nok ne gin dhoot moro mane ng'eny omiyo Nyasaye dang' ne yiergi to kata kamano nikech ne ng'uono. Wach moro bende wayudo kae ni ok en kamano ne ok en kamano kata mana ndalo mag machon. Bedo ni oganda mar jo-Ibrania kaka gin nomi singo mar singruok en wach madieri to ji duto noriw kanyo. Mopogore gi mano en ni ji duto jo-Yahudi gi joma ok jo-Yahudi noluong mondo oyud ber mar singruogno.
to ne nyaka giyie mar donjo singruogno. Ok opogore kodwa wan bende kawuono. Singruok machon cha ema chala ang'o. Singruok nyima kaka bende koro jayalo bende koro osewacho kanyo kama nya jayalo. Singruok maber moloyo. Iwacho ni ka ichako kanyo singruok maber moloyo komiyo buk mar Ibrania 4:6 wacho ni nyoro ne waneno ni onge pogruok. Mano kane wang'iyo manyien gi machon. Onge pogruok e kind gik madwarore singruok manyien gi machon. Gima duong' ka en warruok kuom yie kuom Nyasaye mabiro yawonwa, mabiro wenwa richowa. Ok nikech wan gimoro makende mantiere kuoma, to nikech ng'uono mare. Mana bende gimisewacho kanyo. Kokalo kuom ng'uono ne wadonje tudruok kode kama wachiwore kuom yie kendo nyiso luor jayalo. Singruok maber moloyo en mane kuom somo weche madongo mondo ja neno malulu tiyo ne kendo winji. Yiena mara somo buk mar Ibrania 4:6 mondo arengo mapiyo. To tich ma Yesu oseyudo ber moloyo tich jodologo. Mana ka winjruok ma okelo ber moloyo winjruok machon, nikech en winjruok ma singruok mabeyo moloyo ema oguro. Jandiko owacho wach mangima ni nyarombo ni kelo chien kacha kaka gino mar puodhruok. Nyarombo no nochung' kuom Yesu. Ok ne momiyo pod wakone niya ni nyarombo no nochung' kuom Yesu ne nyiso Yesu. Manyiso ni ka Yesu kuro biro Yesu hie to pod biro mana chopo gire mar nyarombo cha mani chiwo kata mani kelo mondo puodhgo richo. Koro Yesu mobiro mondo chung mondo puodhno ang'ondo mondo puodhno richo. Omiyo neno ka gigi timo nade ka gigi makore. To jandiko wacho niya ni singruok maber moloyo nyiso niya ni macha be ne ber to maber moloyo. Nikech macha ne en nyarombo men rombo mipidho. Ema nochung' kar Yesu. To kawuono Yesu wuono hie kore mochung' ka nyarombo ming'ado. Omiyo Yesu nego karembe chwer. Mana ka nyarombo nonegi kaka timo nade karembe ne chwer. To remo mane chwer ema waro ang'ono ema waro kawuono. Omiyo jandiko wacho niya singruok maber moloyo nikech Yesu wuon ema koro chiwore. Nikech Yesu wuon ema koro chiwore. Point number 1. Yiena mana dhi point number 2. Ne kata kamano kitab Jo-Ibrania luongo singruok manyien ni mano maber moloyo. Ere kaka wawinjo gima mano en? Ere kaka singruok moro ber moloyo machielo? Gimomiyo singruok moro chal gi maberie moingo machielo en Yesu wuon, wuoyi wuon emochung' ka gir singruok. Jandiko chako wacho wach moro niya ni kadine winjruok mokwongo bed maonge wach moro, Nyasaye dako kelo singruok manyien. Nyiso niya kadine bed ni chik chane wanyalo rite maonge Yesu, to Yesu ne dako biro mondo konywa rito chik. Kadine bed ni chiaye cha ne nyalo mana romo, to Yesu ne dako biro kaka dhano mondo chopnwa kar chiaye kacha. Erokamano ahinya. Mano point mwachak wanwa kanyo. Point mogi ni koro sani kar tiyo gi ranyisi kaka kido wan gi Yesu wuon, ok mana ka nyarombo manonegi kendo ochwero rembe mondo ogolnwa richo. To en kaka jadolo wa maduong' polo kendo timo nade osayonwa. Ok en kaka nyarombo kende, to en kaka jadolo matimo nade masayonwa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Bende jandiko nopenjo moro kanyo ni ere kama ne rach mane bende ne okelo kethruok mar singruok machon cha, to nyiso ka chandruok gi singruok mokalo. Ne ok en singruok nikech ne ji nodagi winje. Jo-Israel nodagi winje. Ne gidagi rite. Nyasaye notimo gimoro amora manyalore to ne gidagi rite. Nyasaye chako kelo nyienruok moro men Yesu wuone mochung'. Erokamano ahinya. Ne kodong' dakika moko matin bende watieko godo jadolo mar singruok manyien kae. Kitabu Ibrania iwacho ni wuoyo ahinya kuom Yesu kaka jadolo wa maduong' e hekalu mantiere polo. Chutho singruok manyien ma yude muma manyien nenore e kitab Jo-Ibrania ka owuoyo ahinya kuom Kristo kaka jadolo maduong'. Mano en gima obiro abira. Tij Yesu e polo tudore gi gweth mar singruok manyien. Mano kwa somo gima jandiko ndiko kanyo. Jadolo mar singruok manyien ni koro en ng'a? Japuonjero kamano dak achiel kende awach wach moro. Yesu timo tich maduong' e polo. Ang'o ma Yesu timo e polo? Yesu sayonwa. Yesu wacho ni wuoro niya uwene nikech ok ong'eyo gimotimo. Yesu chako wacho niya ok ong'eyo lemo kaka onego bed ni lemo. Sani nikidhi lemo tiwacho niya jaduong' yie mondo igwedha. To wi wil niya
nonego beni lemo nyaka nyawadu chande mosebedo ka kadhe e pek. Lemo wan mana marwa kende mok wariwo nyaka jomoko. Yesu sayonwa, Yesu ketonwa lemo e yo makare. Jandiko wacho point mar 2, tich hekalu machon e yo mane ipuonjogo adieri kuom singruok machon ne yudre e misango gi sayo e lowa. Lene inego kendo jodolo ne tiyo gi rembgi e kwayo nwa Nyasaye mondo wenwa richo. Magi duto ne gin mana ranyisi mar warruok ma iyudo kuom Yesu. Onge warruok magin giwegi ne ginyalo ang'ono ne ginyalo kelo. Omiyo watieko tich 6 men tich 5 niya Yesu saye lowa kendo Yesu obedo ka jadolo maduong' e singruok. Waonge kod jadolo maduong' e piny ka. Wek dhi kuom jadolo mar piny ni mondo mosani. Jadolo konyi mana sayo. To Yesu wuon emane ogone chong piny ka ilame e nying Ruoth Yesu. Amen. Yesu wuon emane obeni gone chong piny ka ilame kik lam nyiseche mago mana kaka chik bende koro wacho. Kendo wayudo kanyo kwatieko ni jadolo mar singruok manyien en ng'awa? En mana Yesu. Jayalo tik magoda lam. Wagoyo ni erokamano siepwa nikech ber. Erokamano kuom weche te mwasepuonjore par janeno malero TV kaachiel kod nyithindgi duto nikech openye maler gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Erokamano ahinya kuom kete Lolwe TV kendo winjo wach ma puonj mamit ahinya singruok manyien kaachiel kendo wawinjo weche mathoth ahinya. Kochopo joma manyien wabiro ng'iyo hekalu mar singruok manyien ma bende wabiro ng'iyo. Ponono nitiere samoro kokiyaw TV modeko kamoro ok owinjo maler ahinya nikech kinde tinyalo nemni wakadho piny kanyo biro yero joyalogo ipenji gi gone simu bang' dakika matin kowuok kae gie sani mondo ipenje ni to jayalo ka ok awinjo maber singruok manyien en ang'o ma bende to penjo mane ma an godo kamae nemi makadho piny kanyo ibiro yudo yore makare. Chenro pod dhi nyime, chenro mar wuodho geno nikech wadonjo e kidieny mar wende ma bende adwaro mi bang' mae kasemi wende 2 ma bende biro sani Paligates Migoi mawacho ni niko tayari gi Msanii Group music group kaachiel gi riwruok mar piny Tanzania giwacho kanyo ni dunia itashanga. Kaduogo to wadhi nyime to kod chenro ne mar wende nyaka chop giko mar chenro mar wuodho geno. Riti masani.